Nyiri ochieko mari. Onge kumwetere nyime. To buru to jomage mano kunyo. Ineno ni nyako tamie buru kaka koro mawacho ni dwadhe nindo kende ni. Oketo condition e buru moyudo kose kunye ne. To kata kaburini dong uchulo. Kaburini to wachulo nikech ikunyo to in mari mokunye ne. Kaburini to koro chuno ni nyaka chul nikech joma kunyo kaburini ka nyaka migi moro gi joma iko. To in ilando na kunye ne kunye. In mari mani nono to be okiki. Ng'ato nyuma to be chakwe kako yaore no. Iti kori chula. Service mane me chulo. Ini chaji gi chunye kelengi. To be kisungu wacho ni practice make perfect. Kakwa medo kunye kako medo bet perfect. Mwane monego bede chulo. Hey! Omari gimatim. Dako to gimaber. Ineno kaka ma. Dako gimaber michoko gi lugani. Dako tichwako gi lugani. Osogo bed mos. Dako ichwako gi yien achiel chiel. Osogo. Gima dwaro na Omari odhi odo nyim gi ochiel. Wan nyim waweloso bwana nyim achiek to onge kumitere. Sani no. Ineno gimomiyo nyime kethore. Meli en achiel to odwa mende ariyo nikech chundwa duong'. Koro dwaro mende. Apenji Omari. Kwani chula cha nyochoro medi. Ineno migingo sani oriwore gi mafangano. Koro chundi ni go ng'eny. Koro gidwaro mende ariyo. Ema diro mende go. Kone usa nangu pesa. Bas. Makoro wan Kisumu. Nyiri ube koth goyo. Oteka tena. Baba kuonge ka usimuni.